Ramogi ik marowete ariyo mayande owito ngimagi bang' tuo mar nyaldiema goyo gi gweng' Makome kaunti ma Kiambu. Ochungi apoya gi familia bende koro dwaro ng'eyo gimomiyo wetego notimnegi bero kiling'ling'. Familia no penjore gimomiyo tim bero makamano ka lakteche owuon noseyango tuo manonego wetego mana kaka Wycliffe Oko leronwa. E gweng' Makome mayudore Thika e kaunti ma Kiambu, chenro mar tero e yweyo wetene ochungi apoya kaluwore gi buok ma familia margi ne oradogo tok fwenyo ni ne otimne ringrego bero ma kiling'ling' maonge ng'eyo margi. John Joroge ma en wuod achiel kuom owete ma osenindogo lero ni ne oromo gi buok e okinyi mar chieng' ngeso tok yango ni ringre wuongi ne otimne bero e kar kano ringre maduong' Makago. Kata kamano, Joroge lero ni kwayo mar dwaro yudo ler e wachno ne ogore e Luanda ka lakteche ne otamore golo ler mar berogo. Ukiuliza kwa nini wamefanya hawatoi majibu. Ukiuliza daktari alifuta njia gani ili wafanye postmortem ambapo sisi hatupo, hawaelezei. Na hata sasa hatuwezi zika mwili mpaka tujue sababu ama ni nini hicho wanachokificha. Mpaka wanataka sisi tuzike ili hada tuna hizo result zao. Nelias Njeri ma en min od mosenindo Karanja yango ni bang' temo ng'eyo adieri ewi berogo giyango ni achiel kuom nyamino wetego emane olidho e tokgi kendo golo chik ne lakteche mondo otim bero ne ringrego, gino makoro nyuolo chich mathoth e kindgi kaka anyuola. Hakuna haja ya kwenda kuzika miri na hatujui nini iko behind. Tunaweza wapumziza alafu watufuate na kitu ingine, watufuatilie. Ni sisi tuko na jukumu ya pengine ni sisi tulipoison mabwana zetu. Anyuola no bende wacho ni ywaruok mar lowo osebedo e kind wetego kod nyamin-gi no makoro ichich godo ni chano ndiko lopo wetego e nyinge, gino magikwedo ka gidwaro ler makende. Chenye tulikuwa tunataka kujua ni mwenye alisaini ile postmortem na mabibi zao walikuweko na hawakuhusishwa kwa hiyo mambo. Kitu ya pili ambayo tunataka kujua ni results ziko wapi. Tumefikia kuamua hakuna mazishi ambayo itaendelea kwa leo until tuambiwe mambo yale yote tulikuwa tunauliza. Stephen Joroge majaigni 50 kod ariyo kod owadgi Francis Karanja Kanyari majaigni 40 kod ariyo ne owito ngimagi kaluwore gi tuo mar nyaldiema mane onurogi tok chamo rech ma owuok e aora Makome tarik 9 dweni. Ik mar wetego mane ochan tarik 17 dweni koro ochor nyime ka anyuola dwaro ng'eyo ler ewi bero mane otimne ringrego, gino magiwacho ni mono gi nindo. Wycliffe Oko, Ramogi TV. Moko kuom